Riwruok mar raduol motone weche mag thieth e piny mangima WHO golo sir mar chiemo mo oseikore manengo romo shillings milion 26 ma imiyo nyithindo mani kod kech e kaunti ma Isiolo, Samburu kaachiel kod Turkana. Counties go bende gin moko kuom counties 23 ma oro gi ngaji maliyo kwako. Oro mokwako pacho ka osekelo achiedh nadi ne jo Kenya maromo milion 4.3 ka jakanyo mar WHO Abdurrahmane Diallo puoyo kenge ma piny owacho oseketo mag chwalo kony ne jo Kenya mokale midhiero mar olo kod ngaji. Chiwo makamago bende nyalo konyo nyithindo ma kwan gi romo 10,000 ma bende bro bedo kadhi nyime kuom dweche 2. It is with great gratitude that we gather here today to officially receive the 5,000 cartons of Rutuf that is ready to use therapeutic food, valued at 26 million, which is adequate for the treatment of 10,000 children from 6 to 59 months who have severe malnutrition. Having over 4 million people under severe food shortage is an extremely difficult situation for any government and anywhere. We also applaud the response by the government and its partners in delivering the necessary support to these communities. As a country, we are going to work extra hard to ensure that we build resilience in health systems to be able to respond to all shocks, including climate change shocks like the drought situation we are dealing with. Kaudhi county ma Kirinyaga jopur kod jopith matimo